obiro ringo dhi ang'owa e bengi to bengi chajo gi interest ang'owa mamalo. Koro maendi akwayo abiro biro kanyo endo jotendwa nikech asego mbaka kata mana gi osiepega ma e pinje kata Make Central. Anyalo mi example, we have SACCOs miluongo ni Transnation Sacco. Mano was former Tharaka Nithi Sacco. Ma jata tije makanyo en osiepna. Wago kode mbaka kono apenje gimomiyo saga gi makucha ng'owa timo maber. Adhi mi reason. Kadhi malo hoho mar Okak, wantiere gi Boresha Sacco. Boresha Sacco was former Baringo Teachers. Apenjo gi gimomiyo ang'owa saga gi timo maber. Ka wadok Western kuchocho, siepna moro nitiere ni mantiere Invest and Grow. Invest and Grow ne en former Kakamega Teachers. Machaka duoge Imarisha kaendi. Imarisha Sacco ne en former Kipsigis Kericho Teachers. Apenje gimomiyo saga gi timo maber. Number one mokwongo ma generally ma ibro miyo gima miyo saga gi timo maber. Jotendgi mokwongo gin e front line. Wach saga no gin members. Ibro do ka jatelo ma kuondego en namba chiel nyako donje saga kanyo endo. Koko patronize wach mar saga no ne joma moko. Ma ibro yudo ka members subscribe 1,500 minimum per month. Mana kaka wan jo top primo subscribe. Ibro yudo ni jatelo ni en per month. O subscribe kata mana 100,000. Ko subscribe 100,000. Ingeni liquidity kata mana cash flows o improve. Kuro mane gima golo gi oko. Kato they patronize their Sacco. Unlike jotendwa ma weche saga gi ok giwinji. Patrick osekoni ni weche saga ok gi kao front line. Kuro king'iyo jodich miel to economic development ok gi improve. Kuro mane ma biro kela kata mana mondo sani wan gi pala mang'ado kek. Kata mana waziri en ochiegni gi waziri jakorgi. Ong'iye kaka timo kata mana weche saga wagi. Koro in short gima do wache wach loan uptake. Members make Sacco dwaro loans. Make Sacco to it reach a point ma demand make loans gi dhi mang'eny maing kata mana Saccos gine kato gibro ringo gidhi ang'owa gidhi e bengi to chajo gi interest mamalo. Wadhi achiel kachiel na koro gwenge wadwa dhi e county ma Homa Bay mondo warangie ni to be jowane Sacco to be gi kawo omenda weche mwawacho kage be gitimore e kor gwenge to ere pacho ganda e wi Saccos gi. Wanyadhi achiel kachiel na county ma Homa Bay wawinje kaka ne giwuoyo. Lydia en mor mar okinyi ma kawuono mar bedo twag gi moko kuom riwruoge mag saga